Luo festival kani itimo, joluo ne dhi kacha, gik moko ne bedo kacha, gik ma ji neno mag luo culture, gik machalo kaka otar, odheru, gik machalo kaka busa, changa, gik machalo kaka gige luo, agulu gini gik mochwe mokel kanyo. Iyudo kata ka chak nitiere ka ipuoyo, adila gini ne nyende nika, njugu moregi nika, ayakuon bel nika, aliya nika, iyudo kosuga nika, dek nitiere ka, gibe onge lewni, ng'ato umo mana mbele ne giyo kasianda ne koni, ng'ato twe wiye, umo mana thunde, iyudo mana ka ji obedo abeda ka mana Luo festival, jodongo iyudo mana komoko mach kacha, gimadho mana busa gi kanyo goseke, dego mana mbaka gi ka, joma mielo peke be mielo, joma go gara be goro, joma go yieke be goyo ka. Omiyo gima nyotimore cha Machanyok Luo Festival, Machanyok gimiluongo ni Music Artist Competition Festival. Mano. Gima nyotimore cha, kata nadagi kabisa Machanyok Luo Festival. Ponono ni next time idhi tim gimiluongo ni Luo Festival. Ginyalo biro ire kaka jaduong' mang'ongo momako Kenya misima, iluongo ni Mzee Kenya. Mzee Kenya. Ginyalo biro ira, tanyiso gi nonro kaka gik moko ne dhi step by step, one by one. Nikech ing'eni chon gik machalo kaka gari gi ne onge, ne watiyo mana ga piki, ne watiyo mana gi ndiga, iyudo mana ka ji wuotho gi tiendgi, iyudo kata koori ka nidhi om ng'ato mbita ni ng'ato tho, imiyi mana nyange moro midhiro, gi siruaru moro ma short kama ma ok bed mapek, buta ma iye, iringo ga aringa kidhigo, idhi omo ng'ato kono. Omiyo gima nyotimore cha, kata nyowa congratulate ni Luo Festival. No. Mano gima odwa not. Macha is not a Luo festival. Macha nyo iluongo ni Luo's Music Festival competition. Machanyok Luo artist. Omiyo gima nya neno cha, nyobuoga. Nyobuoga maratari, mang'ama nyotemo kacha, manyokelo culture mag joluo. Nyo en mana Tony Nyadundo kende. En manyokelo culture mag joluo. Gik man ne jaluo en. Man joluo ne temo timo chon. Bas luonga ni Msuzuma kapita chifundi girego moko ni boma taro lwar nyoka nyakwara dodo nyasulu. Awendo kiwe yier nyakwa jabonde kata Zuma kapito ng'aro orengo. Ng'ong'e kang'i orengo. An kod luonga ni Msirich Masabla mathume swa kwa chiminyiri.